nyo yango nitie counties mamoko masanja ma bende governors megi aneno kanyo ka oboke ma pacho ka ndiko ni county public accounts committee chairman mare ma en Omo Senator Moses Kajwang sani koro nyose ndiko barua ne governors mamoko ka gwelo gi mondo migi chiw ler gi momiyo wantiere kod ghost workers iwacho ni close to 35 billion omenda malawo mana billion 35 nondiko ne jotich manyawawa gina nyinge gito nitie payroll gichamo sara to gionge joma nyien gemi iluongo koso gin giting'o misig joma chon koso nang'o Victor jogi mani power joma nie telo sani kulungu joma noso dala gin magini tich sirikal continuity onge vacuum so donjo nyaki explain to gima nyalo wacho ni ghost workers en gima dear en gima turo sirikande wa makaluo kata mana sama wuoyi kode ni wadi mantie counties mang'eyo ma ng'ato tiyo sani to pok ondike jogo donjo sirikal governors donjo jomoko ma onge procedure mag donjo go do ng'ato riembo mtok sirikal to onge oboke mar andike ng'ato eno to office to onge oboke emi budget controller nyecho wacho no oyo okonego achul jigu vocha ni ghost workers ng'eny gibiro because nitie chudo ma ichudo gi vocha if we actually get through you get employment number koro kaimi rike chudo gi in ka vocha chudo ng'ane ka vocha chudo ng'ane koro chudo gi vocha to koro gi escape the system koro vocha ni ema nyaka wa stop mondo kindiko kinda civil servant kinda ndiki ino kondiki ngato kecha puonj msara leo dweche adek kich iloso processes go mondo keti system ni bedo gi namba ni bedo gi details koro kindiko ngato katika county wacha kwa lu chikno mondo kikwa chul gi vouchers warit gino namba ne oket mondo kata ko iro pesa bang dweche adek to oide mokuot matin to read system mondo olu mondo wadua wego mibadhi matimre county wa matimre iwa ghost workers moko tie ghost workers to moko to nitie ginja moko ma gibiro tich ka dichiel to be gimiti malongo to chuto mahinyo counties wa iginario ghost workers ko jomo ndiki yo makare poguru krekani ghost worker ngama ondike to kodhi tich ochamo masala nyinge ne payroll osara dine dwe kadwe tachamo payroll osara dine pile to pok no ne konyo office osara no chamo dwe kadwe chopo to chamo to ngama mondi moi makio makare cha en simo kondik na Victor and kata communication officer to Victor ni neno andika tok chiel to Victor koro yudo pesa mang'eny molok tanga mondo yo makare mago benti to see those ndika mopogore gi regulations mogol kod SRC outside the regulation moko tima koro yudo kanango county ondik daktari kido county wang'eny gionge daktari moromo to gin gi jomo ndiki yo makare mang'eny koro Kajwang committee ma Kajwang honorable Kajwang anaparo nonego dhi deeper beyond ghost workers onego rang to wage bill ni counties mag ang'o miyo gin malo erokamano Chris ma ok en wach mokwongo anyalo paro ka an Waiguru ne en minister mar devolution nitie gimiluongo ni CAPS manochaki mane sirikal nobiro giluongo ni capacity assessment and rationalization mar public service achiel kuom gine en kao gimiluongo ni biodata mag jotich mag counties mar ng'eyo ni Kisumu county wan gi ji adi, Siaya kamano, Migori kamano, Homa Bay bende kamano ahinya bang' timo transition from local authorities nyaka county governments mabano nosetimore
mane gigi te nong'ere, report nogol, gigi nochopo kanyo. Victor, kawachako mbakani, awache ni gima chandowa en tuo mar implementation. Kitu gik moko etim. One good plant, one good laws, kaka jo Kenya. But one good chuny ma apani wanana joma mibadhi opong' koro. Koro gini biometric ne gima ber. Ibiro ng'eyo go details ng'ato. But ne konyal dhi mbele nikech jo mibadhi mang'eny itelo. Koro nyaka gigo gigi nikech anyalo paro diere moro kasi ane chulo ji gi check. Ne kidwa ng'eyo gitimo head count. Joma ne okawo checks go ne ng'eny zaidi. To pod ne gidong' pod ichulo. Joma ne kodhi kawo check gi. Mane ne wacho ni ikech ikawo check koro ikwadi gi check ikawo idhi kawo tindiko nyingi tido ka. Joma ne timo gigi ma pod oduogo ka ng'ano ne okawo check. Ti continue chule nang'o. Kala wana Kisumu ndalo moko nokel wach mar check. To ngono kawo mondo kwan gigo. To iyudo ka gino lal wiye ka mudhi adhier kich iyudo ka ng'ati moro en a ghost work ng'ati mandani ma jasiasa ni ma campaign ni eman a ghost work watni moro eman ka koro iduogo wachana gini karak ber koro igoye inegi nikech ochomo kori te koro gini ema nyaka wachung' wang'e public service en gima konyo e service delivery. And mane mi yudo ka wahinyore kuonde mang'eny. Kamane gwa bede gi daktari. Onge daktari. Anyalo bira nyisi. Kidhi hostande kaka Madiany ni Oyoma. Owala ni Ongeng. In level 4. To gionge medical doctors. Oknu onge pesa. Enno pesgi odhi ghost worker. Pesgi odhi in staff moro ma is not a priority staff. Men jago koko moro kamoro. En joporo moro kamoro. Gijo yaw pap. En ichule. Itemo ajinti counties moko ma onde jomoko ma yaw ne gawana pap. Chwako pap. Ng'eny zaidi. Gichamo sara. Koro gini duogo gi nang'o? Description mar tij gi en mar. Gini mokiluongo ni communication officers, mokiluongo ni coordinators, nigi nying magala. So gichamo sara. Koro jaluo wan as oganda nyaka wachak rango to ere gima dwa timo mondo wakonyre. Nikech ka idhi hospital tiyudo ka onge daktari. Idhi hospital iyudo ka ng'ama timi te yango matin onge. Idhi hospital onge nurse. Iyudo ka hospital moro bedo nurses 32 ngi nurses 5-6. Koro nursing is overwork. Uka ini mo kichopi hospital en mo kongo pimo. En mo ka vitals. En ma kilo dhi koni yath. En ma kilo dhi wuoko. En ng'ata chiel. Wan gi rem maduong'. Radio Ramogi